Ago erokamano ni Nyasaye gokinyi machielo kendo mochako timo mondo achak ayudre studio mar Lolwe TV ka chako atudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Mokwongo agon Nyasaye erokamano kuom ng'wono motimo ni, miyo akwayi ni ka in odi kanyo mondo ikawane thuolo mari in be mondo ibed piny nikech nitie wach Nyasaye madwaro mondo asome muma sani kendo ang' wana puonjre mondo alam kodi Nyasaye. Mane momiyo anyalo kwayo ni kata ka nitie gimitime odi to bedie piny mondo dakika ma Nyasaye omiya e studio ka mondo in be wagwedhre kodi kanyachiel ka wasomo kendo wapuonjre kodi wach Nyasaye momiyo an e studio gokinyi sani. Ang'eyo ni sewinjo wach Nyasaye kokalo e TV mar Lolwe ka kendo sewinjo puonj mag wach Nyasaye, sewinjo wende pak weche mathoth mag Nyasaye mosekalo e TV ni kachopo ni dier odi kanyo. Mane momiyo agon Nyasaye erokamano nikech Lolwe TV kuom chiwruok makende magichiworego mondo gimi jotich Nyasaye thuolo mondo wach Nyasaye yalo chopni nyaka e odi kanyo. Nyasaye mondo ting' TV ni malo kendo med gwedho jotich te kachiel go jatelo mar TV ni, kendo Nyasachwa walamo mondo ter TV ni level mamalo ahinya. Okinyi mar Jumapili ni an go wach mabiro some muma kendo wabiro wuoyo kodi ang' wanalam kodi Nyasaye katieko. Mokwongo amedo rwaki ni ka in e pinje mag Siaya kata machiegni galworano wabiro bedo gi chokruok kanyo wik manyien kochakre tarik 21 mano tich ang'wen tich abich ngeso gi Jumapili tarik 24 watieke. Koro ka in e area no joma osebedo ka go simbe ka okiore yo Siaya area no te wabiro bedo gi chokruok Matera School Mur Malanga. Koro ka in e area no arwaki inyalo goyo sime namba na mani screen ka mondo direct ke nyalo chopo kapono king'eyo kama wachono. To king'eyo to los thuolo mondo ibi odhi bedo kanyo gi chokruok an gi nyasi mara mar ordination madhi timore tarik 23. Koro ng'ata kati amna Kisumu kamoro amora mi ai kinyanongo thuolo chopi mondo wachokre kanyachiel walam kamoro achiel, kata ka in gi wach midwaro mondo wamed wuoye ka waromo bia wabiro yudo thuolo wabiro wuoyo. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Mur Malanga e piny Siaya County. Dala wan Matera School kanyo. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Nyasaye omiya thuolo machielo adona som kodi wach ming'eyo mibe sesomo ndalo mathoth yema adona som yego kinyi masani e muma mar Mathayo 11 matindo 28. Kanye madwani mondo asomie ti in be el koda muma mondo wasom kodi kanyachiel ka in odi kanyo. Ta nyalo kwayi ni bed mos ahinya mit wach mwasomo ni Nyasaye nyatimo gima duong' e ngimani mibe nyadongo kin janeno. Koro kaw thuolo ni mondo wa el kodi muma mar Mathayo 11 kwan matindo 28. Muma wacho niya: biuru ira unduto mojony kendo uganguru mapek to anamiu yweyo. Mane wach medona puonj gokinyi sani kendo mae wach mang'wana lam go kodi Nyasaye kich Nyasaye biro miwa ng'wono mondo wawinjre kodi wach masomo ni kich wach mondiki ne teko kendo ndik ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo mok nyalre kuom dhano kuom wach Nyasaye gino nyalore kendo onge gima tek matamo Nyasaye mokete studio gokinyi sani okojalisha nwach mane ma ingo motami Nyasaye pok gino tamo. Koro Yesu chieng' moro oluongo ni biuru ira unduto mojony kendo uganguru mapek to anamiu yweyo. Odhi mbele 29 kowacho niya: rwakuru lota kuomu kendo puonjreuru kuoma nikech amuol kendo adembra e chuny to unubed gi kwe e chunyu. Adwa nalerie wach ma Yesu wuoye gokinyi ni mondo in dhako kata dichuo, nyako kata wuoyi, jaduong' kata dayo iwinjane luongo mar Yesu ni mondo wach madhi puonjo sani otim gima duong' e ngimani ma nying Nyasaye yudogo duong'. Yesu wacho ni biuru ira unduto mojony kendo uganguru mapek mondo amiu yweyo.
Kendo ni kara Yesu ng'eyo ni dhano maduoth e piny koting'ore mapek. Kendo wan gi joma gik magiting'ore go e ngimagi oologi magi jony magi chope wall magi gik makoro ka magi chom onge. Kendo ni dhano mawuotho e piny ka ng'ato nyalo wuotho korwakore maler kendo inya yude korwako law mar nengo kata inya yude ko idho ndege kata inya yude ka en gi gari oriembo kata oting'e to gimo ting'o e ngimane en kende mong'eyo. Nikech ngima dhano ni kod weche mathoth, especially ndalo makoro wantie mag gikogi. Ng'ama jasik dhano miluongo ni Satan oketo dhano gi weche matek ahinya. Kendo inya neno ng'ato ka wuotho to wuoyo konyiero, lakini chunye ma iye to ywak, pi wang'e chier dok e iye. Nikech gima time lit kendo en gima ok one ka gima do aye lwete. Wan kod joma nigi tuoche moko masande. To en tuo ma kata kodhi e osuptal tipime to tuo no be ok yudi to gino chame dhi kode. En gima osedhi kode makoro dong' ka luoro mar tho wuoyo kode oneno chiegni tho. Kich yadh tuo no bende ok ong'eyo, daktache be pimo bende ok yudi. Mano msigo ma jachien nyalo keto kuom ng'ato. Iyudo ka ng'ama nyo dende poth, dende chwe, dende lero chako dhero, dende bet matar. Mipenjo to wuod ng'ane kata nyar ng'ane ang'o matime? Kata kipenjo to bo ng'isi ni an ba akia gima tima. Kech kata ka osuptande tasewuothe to pok ayudo duoko. Wach momiyo inyalo wuok midhi ka juoga kata ni wacho nok ni nyal dhi ka juoga. Kech chandruok jaluo no wacho ni nyalo miyo donji od ondiek. To gino nyalo miyo iyud ka in go wasi mageno ma in go e ngima nyalo lal. Kech seche moko tuo en tuo ma kobiro ni adiet neno ka gima ngima ne lal. Mano gima otami kendo ohingo riekoni, ohingo tekreni kata ng'ama rabet maduong'. Kech nitie jomoko magin joma korgi lach. To teke miwacho ni ema nyalo mako ng'ato kata ginie jok mochung' e tok joma dongo nikech gitek gigore. To nitie gima nyalo loyi ma kata in weida omaki gibedo ni weida no gidendi mapek no oloyigo. Kech inya yudo ka weida jachien oloko dhako. Mano gima time ma kata dende dongo jinene kochwe nanga to gima time duong'. Wach maduong' kode mamiyo wuoyo kende kodhi bet kar kende. Kendo gino nyalo miyo seche moko kata ka ji nyiero to nyiero nyatami. Kech inya paro ni in ema ginyieri. Mano gima nyalo timo wuod ng'ato. Adier modong' duk. Mano msigo ma Satan oketo e ngimane. Gino dhi kode mokia notim nang'o. Setemo kuom dakteche gi rikni mag piny ok onyalore. Mano gimoloyi mibende ing'e adier gin to loya. Kata riekoni mar skul ni isomo ndi to gino nya dong' kodi. Yud ka gino wuoyo kod chunyi. Mano gima ohingo rieko dhano. Koro mae gima omiyo Yesu luongo ni bi ira in mijony kendo igangore mapek. To ni in mechien sandi ma wach moro mokoni ma kaka timo tami. Nitie gima inyalo dhi ir dhano wadu mang'adne rieko. To nitie mokoro otamo rieko mar dhano ma kata ipenj duoko onge. Dhi ir janyuol ok nyal yudo answer wacho nyathina an be gima time ni akia. Adier koro ng'ama ipenjo onge. Kendo mano nyalo lokra ayany kata nyiero ni jowok mong'eyi. Winjo ka gikambaka nie magigoyo kata gin osiepe momielgo. To gima timi nyalo miyo giwuo miyo ka giloso group moro mar mbaka ka in ema nyingi giwuoye. Ke jachien noloyi. Mama wacho gudwondi Yesu ni biuru ira un duto mojony. Kawuono wadwari dichuo mojony. Ma Satan oromo ngimane gi chandruok. Ma gima timi winjo ko olo chunye ogiki okuta chunye dwaro Nyasaye. Ng'en jachien nyalo pangi ka mpira mar abisidi migoye pap. Minuang'o ni kata muna kende otami no kikendo. Kikendo dhako monegi dago majaber to riembo. Midu ka dhako amoko kosana. Kendo samo dhi nunya tiyo gi kite mag ot makiduogo to iwido ka chalo ng'ama nodar. To gino timre ni kuom dhako mokwongo, mar ariyo bo timo mano, mar adek be kamano. Tindo ni mon gi okie marichoga. Tie gima rach man kodi. Gino nyalo bedo gir gunda mar remo mar dala ka ng'ato matamo ga ng'ato dako do dhako. Mano miyo kwaru gi dawu opogore. Tibio maki odhi kodi. Mano msigo ma onge kama dichomogo. Kendo ni msigo moloyi adier ma kata in gi pesa mfukoni to gima timi olo pesa ma in go. Wach momiyo igombo chamo sum mondo itho iwe mwandu miseloso. Kech onge kwe minene ngima. Ngima nyalo bagi ma kata ng'ama lich ma ji oluoro e piny to nitie kaka ngima nyalo bagi. Ma joma neni oko to par ni dhi maber lakini gima odong'o kodi matimi ling' to in ema ing'eyo. Yesu wacho ni biuru ira un mojony kendo ugangoro mapek. Gima timi no ng'ama nyalo gole kuomi en mana Yesu Kristo ng'od Nyasaye kende.
mano hinga juoga kich juoga wuondi ta juoga ne molew moloi kendo juoga ne machandre ma in berber kendo en ng'at mokwamo mogik moloi kata kadag dhako makoro chuo dhi ka juoke mondo juoga olose mondo dak kod dhako ta juoga midhiga ir ne msumba ma dhako tamo dakgo bedo kata ka dhako makoro yudo kani odagono chiege mar 7 kendo gato aka in kore dhi ire mondo bi okonyi ok nyalo yudo konyruok kuome wan gi Yesu mane Nyasaye chiwo ko ai polo mondo bi ochul nengo no dhane piny en kende ma dhako kata dichuo mariek nyalo ringo ire ka weche tek modwar warruok ma Yesu nokelo gremo e msalaba Kalvari ti warruok ma Yesu nokelo wach mo yalo injili mondo yie kum Yesu mondo wargi mondo richo ma jachien nokelo mosanda go piny Yesu goli joge moyie kuome Mumo wanchon biuru ire unduto mojony kendo gangoro mapek mondo mi uyweyo wan gi mon mogangore ene dhako makokend to kodag di dhako dichuo higni 3 ka dichuo no pokotho seche moko ni ko mokongo mar 2 be nyedo ng'ama ber uchako dago binde otho miyudo sani ni biunjo ka tuo sedonjo kuome chal ka gima bindo weyi en gima be tami tango matimore na chalo gari muchung nego ji ga accident mano gima miwunyo ni dhako makore kech ibe gima timi kia kata kamano kinono mos ni gini en jachien ma inimotho kodi mano gima oingo rieko jonyuolni mano gima oingo rieko ni kata isomo kata daktari machiedho jo hospital mosomo tuoche mariek ma iye tunti gima nyalo tami chiedho ngimani jachien motami dhi tedo en kata isomo riembo gari mar Mercedes okonyo ok nyal loye be ok ibwogego kama inie gari maduong' no timo kiti dak ka dhako maonge dichuo makendi mi nyiew dichuo mabiro timo ni tieko ni gombo mar dendi kete chien odagi makati wach kizungu kobadhe maki muma wachun biuru ira unduto mojony kendo gangoro mapek mondo mi uyweyo mna kuom Yesu kende mag piny gi to jachien oloyo awachun yedier katibed police man go bonde katibed mkubwa mar police mi wuotho go bonde ari nungo to in kata go bodyguard pod chien yachiena ogine no kochieni seche moko kata mana go mer ije police maduong' itelo kendo ng'ama lich man garank to kaki mer milai nanga ogine no kolor yekoni kendo lo nyaka bodyguard magi mitinyi ka gunia kirwa kigari kiterie ot katibed mbunge milungo mheshimiwa jo piny nyalungi mheshimiwa jachien machieni to kiai yo konya lungi mheshimiwa dongine no kako timi unya ketimi lek mricho gi nying mar mheshimiwa no gutieno migo koko kata nando muni hotel maduong' winj kama mheshimiwa go nduru kama ninde nikech ichieni mano gimokoso okalo gik moro amora ming'eyo katibed professor rieko mar Yesu rieko mar professor gi riekni mag piny kich nyaka jomosomo onge ng'ama oseyie ni ng'ato nyalo wuotho wi gi tiende to Yesu kende motimo gik motamo jo science ng'eyo ene momiyo wuotho wi gi pigi tiende monene konyono pigi tiende wuotho mane ng'at manyalo loko gimotamo rieko dhano kendo ndikimo mar jo Korintho ni kama rieko dhano gikie mafup Nyasaye chakore ni kama rieko no gikeno kanya mafup Nyasaye chakore koro ket rieko ne piny dwar Nyasaye kech en kende man gi teko mar goli gima tek momaki kata bir chuny mar mrema mamiyo kata paro in gi stress moko makobiro ni to chunyi neno deri nikech chunyi no chopo kodi mrema machopie paro mondo itho wan gi ji man gi mrema marach makata gimo okethre malich onge lakini sama chunyo gike wach moro to gino ng'ise no mafadhali kuri deri kech erembgi kama onyuole seche moko eremo ma jomoko segadere to jomremo mano dere ni emaluwe miyo gima tin wang'o idwa tho mano gima ok inyal wuok kokiese mogoli no gibe setemo yo magino ago kuomi sedhi kuom counselors madongo mondo bende otimni counseling lakini onge jachien modak e chuny ng'ato masando ng'ato en okia counseling en ong'em na Yesu kende Yesu makiyie chunyi ma iye mirwako kaka ruoth kendo jawar mar ngimani to kato bed gima no akodi e tinni mosedhi kodi matine lwar donje wi ka gino sandi Yesu nyalo gole midong thuolo bibed janeno agone Nyasaye maduong' erokamano wan kod ji ma jochende chieno makata kodhi kare manindo konind go kwe moko paro emodong go parore gutieno makata kende chuman ga dhake ot to chigo bogre nindo yudo kubete komo osiro lembe oparo to ywak gima timi be dhako kia seche moko en gima biro ni lek to chiewi nwinji go gino wuyo kodi magino lok pachi to kawuna yalo Yesu wudi Nyasaye muluongo nbiuru ira unduto mujony kendo gangoro mapek mondo mi uyweyo mna kuom Yesu kende
Yo onge kuom mkubwa miparo ni king'eyo to kode dhi maberno. Yo mna kuom Yesu kende. Mwacho ni biuru ire unduto mujony kendo gangoro mapek. Kati bed nyathi ma nyako yechino riyo mbele ne. In kinde ni mokendo romo to ng'ama kendi onge. Kendo ng'ama biro dwani duoke na jadhako mar ariyo kata dhako mar adek. Jachino chomo kodi hao marach. Jok miyudo gina jok mami ich to wegi nyithindo. Wacho minya yudo ka nyathi ma nyako pod to dak kata nyithindo adek mamage monyuol to jomonyuol go we. Ochandrego ka ochalo chiliel to chuo to nyuol kode to we. Wan go majechino dagi makata yudi ng'ama ber ni gidwa dak go. To gichako mabe to gitieko marach. Gichako magi plan magi wugo kaka joma dwa dak. Miwido ka nyako koro moro bende wuotho nyalo nyiso siepene ayudo ng'ama dwa kenda. Mitere nyaka introduction kate dala. Ma family ni ng'eye. To giko ni kisran donje wacho to gino kethore kamano. Mach mosetimre momiyo tindi luor. Momiyo chunyi tindo tho. Momiyo ni naneno kinyal ga dhi tedo. Mano msigo ma Satan oketoni oturi. Oturi dir moketa kini kindi nyiri wete tionge mor. Kerango sepe ni manyiri mane ungo sedie utegi. Inti donke go pame barabara. Wanyalo Yesu ruodh warwo. Jateko mar lweny. Ng'at maber banyalo timo ng'wono ng'ama jachino mako. Kato se sandi muibedo mbaka kata ngero ma jigoyo. Miyo chai nyaka gino ketu chai nyaka nyithindo monyuoligo. Kechuan ng'ama onyuol kod jito chala ng'ama onyuol kende. Kata ko mako sim no gono nyathigi to nyathigi ok mak. Ung'iyo orom problem ne romo ji. Jo ol kodi. Dhani mose ol kodi Nyasaye poko ol. Mane mama yalo injili go kinyi mondi wiji. Ntie Nyasaye mok ol ng'ato. Kise yi chunyi mifanya ruoth jo chinde chiana. Ti mundo Yesu Kristo ngodi Nyasaye wari mundo weni richoni. To kawuoni bo neno lokruok maduong' ma Nyasaye bro timo ngimani. Okuja lisha ni sekali ang'o. Okuja lisha no se yanyi kata se nyiri kata Josa wachango kuomi. Ugegi matamo Nyasaye ngima dhano. Manjio weyo ne Nyasaye choko. Motimba bed ngami geno. Ndikie mumbe Nyasaye ne ntie mufu moro. Neni mufu maja kwecho. Ndikini mufu maja kwecho. E pinje riko milongo ni Batimeo. Gino ol kode nyaka jomane konye be no ol. Kecho kinyi go kinyi to bete bath barabara ko kwecho. Imiye kinyi kedi duoge yude kanyo. Kono chupo kama jibe kakalo to nyiere. Jomoko be yanye. Bese ne kene no kunyali ken kechen mufu. Gino odhi pango pinje riko bende no odhi. Kata kamano konya dok dalagi. Kije chino twe pinje riko kanyo. To chieng' moro achiel no winjo Yesu ka Yesu kalo. Kipako Yesu kiyalo wach Nyasaye ka piny uwo. Kako kinyi sani winjo kiyale. Ini odi kanyi be winjo Yesu ja Nazareth. To Batimeo no winjo humbi Yesu. Kuom gik ma Yesu otimo. Winjo ni Yesu no chiro Lazaro piny Bethania. Kosedak e ndalo ang'wen. Wacho ni jalno ng'ama nade. Manyalo chiro maite mosetho. Winjo ni Yesu no ema nyocha timo hono ka dhako moro iye chwer. Ma dhako no chwer ma iye rumo. To en mo chiro nyar Jairo. To winjo ni Yesu no kalo Jeriko to bet piny godhiambo. No chunyi ka winjo Yesu ka kalo to kuna dong kaka an. Gimana nyaka lokre. Omiyo sama no winjo ka Yesu chopo to penjo no mano ng'a. To ng'ise ni mano Yesu nyakwa Daudi ema kalo. Batimeo no dag dong kaka en. Kech no rome. Gima time no olo chunye. Msigo mutingi dene no olo chunye. Muma wacho no chung kama no bete ko lokre janeku mondo luongi Yesu. Mama gima timi pokoromi. Koromi. Katidier udi kanyo sama ya nyalo luongo Yesu ngimani. Chunyi te. Pokoromo chunyi. Koromo chunyi adier kaka noromo Batimeo. No kong'ise ni luong. Gima time no miyo choda kende. Tano luongo Yesu nyakwa Daudi kecha. Udhiambo ka piny opong' kaji wo. Kaji kalo to Batimeo onge wang'e lakini ite to winjo. Tano luongo Yesu kecha nyakwa Daudi kecha. Manyaka Yesu winje mochung' ma Yesu penjon keleuru ira. Oyudo ka jomoko kwere ni Batimeo baro wije ling'. Jomoko be nyiere koluongo Yesu. Kata sani uni ot kanyo kata ji mang'eny. Chunya litinu kodi gima timi oromo chunyi to kidwa lemo jomoko nyieri. Wege nyier indwar Nyasaye. Kech iwinjo gima timi ini matimi. Gini gino kitimgi. Kendo gima odong' kodi ni modong' kodi. Gini gino kodong' kodigi. Batimeo no kalo siepe na nyaka jok manyong go mbaka. Wacho ni ka Yesu kalo moko kecha. Tadong'. Tano luongo Yesu. Yesu chung. Mung'iso Petro kajona gini keleuru. To sieng ma Batimeo no ni Yesu luonge no ng'eni chandruoge orumo. Mwacho ni Yesu penyido na tim niang'o. To en bo dimbo gima dwaro ni Yesu. Ruoth adwana chaka ne kendo. To en mufu mane chine machon no en mufu. To mwacho ni go kanye ma Yesu no keto lwete kuome mawang'yo yepo. Ukinyi ma kawuono.
awuyo kodi kati bedo dhako mose luoro kor chuo ikendi tiriembi wach momiyo tindi luongi odhi oduogi kor gweng'u kendi onge mor seche moko sani undiki mede ot moro mar nyathi moko mbasni kanyimi luongi anti ot moko dwatni kendo nyathi matin mundiki no chai yanyi to nyisi weche mahinyo chunyi jachien noriembie odi machuri sani odongo kawo dhako more magidakgo litni adier kineno kidaki ot nyathi moko mbasni kata mambas nyathini ka indala ni jachien no ketho to kinyi nyalo luongo Yesu matek kuom gimi kaleno wach ruoth kawuono to kike kala mokitimo na maber kichoromo chunya gi matimo ola ayalo wach mangi teko mangi nyalo wach manoyawo jele piny Filipi kata wasigoloro ni matek wan gi chumo somo munego chamo bongo jocheno dagi gi chamo tija goko gitiyo tich moko nyere gi skul magisomo moko tiyo tije makata kong'eyo joma non mong'e kabiru to pondo mondo kik nene kichoko tich machal kode jocheno bage gik moko to mesne ogo kamoko nego gowie to nitie Nyasaye mapod nyalo choki mapod nyalo dwoko ni geno Yesu wacho ni biuru ira undu to mujony kendo ugangoro mapek mondo mi uyweyo ere ng'ama winje chunye kadoro mondo Yesu mi yweyo kata ben dulume mago ipiny Yesu nyalo mi yweyo gokinyi sani mi gonyi moketi thuolo kata ben jachien dagi initiye yudo mwandu to mwandu mi yudo kukonyi jomoko ne mafaidi ka mwandu ni wan gi joma kata yudo pesa to pesa ne lonya en gima kia mudong' nono gima konye tich motimo onge wacho mi jomoko dwano resign tich ni jono notiyo to gima tijno konye go kone Nyasaye chopo nitie manyalo chungo yamo mar sasia mo ani piny modagi ni gima bero kubedi lweti ukinyi makawuono awuyo kum nyalo mar Yesu ja Nazareth gik mar Yesu nyalo timo wacho ni biuru ira unduto mujony kendo gangoro mapek mondo mi uyweyo taso juru akuru ta kumu kendo ponjuru kuoma nikech amuol kendo dembore chuny omera Yesu ka ng'ato nwang'o okni dong kaka in ng'amoro mogi Yesu nyaka nyinge be lokre kata ni jakuo mimanyo ma wanted ma police wok pinyu orseidi oko mondo dwari nyingi rach idwani ko yito chami risase mondo tho de chendo kuocho moko de liel tinyalo winjo Yesu miyalo miwa chunyi miluongo warruok midwok bunde ka police Nyasachwa nitie otimo onya kechi gokinyi sama yaleni kata isegi kama koreno kata kodi Nyasachwa pod nyalo kechi kech ogege matame kata isebedo janek pod Yesu nyalo wari maguru chunyi nek mandu komini bed ng'ama kare ukinya nyalo wach Nyasaye ma Yesu no kelo mondike muma wacho ni biuru ira unduto temo jony kendo gangoro mapek munda mi uyweyo kata bedi kijana matin ma pinyo bago adir kitemo gik mitemo kuogni dong seche moko kibet kenite ywak seche moko kinyathi kich mamin gi gwon gi nosetho jimteo loko ni paro ng'ama dwari onge jite gin wasiki ng'ama sudu machiegni kodi onge kata nyathi kimirwa manodhigo e dala moro mama ni nosetho joma nowe lwetgi omon kodi ok dwar ni ber kikendo chigi to giriembo kinyiew gi kito gi ketho gimoro amora mipango gidwa notimre wach nomiyo seche moko chunyi lit idong kedi ng'ama ng'ader jako onge Yesu dwari sani kechenye man gi yo munyalo timo ni gama ber muchako chungi kata ni chiliel machwore no to wego mwandu muwe nyaka giluta nyola no apeny mokei mokenya ka nyithindi magi mai nyaka gik churi mane churi oweni wan gi jomoko ma onge kod chunyo dhano chunye rach ka chunyi le nyayudo ka en ng'at mabedi chuma pod tin mabe pache ler tidhi yudo kor nyambo chio wadgi nyaka kate ka wadgi nogero landi mutinde pes landi eni mokawo chile dong ka angai ka gi nyithindo seche moko mama wuoti ni winja kineno gima notibele pod geno nitie kuom Nyasaye kendo mumocho ni Nyasaye ni Nyasachu mondo liete gi nyithindi kiye pod nyalo yie kuom Yesu Kristo mo ruoth amoko to in kendi ema dibed Nyasacha tidogi chunyi mondo idwar Nyasaye gima miyo Nyasaye weyo mondo liete kata ji mathoth en ke jodagi yie kuom warruok dhano dagi airicho ji moko dono lem to gitimo timbe gi moko na kare Nyasaye ok bi bedo jakori ondiki mo mar Johana 9:31 Nyasaye ok winj lamb jaricho koki yawo chunyi mondo iyud warruok ma Yesu no kelo to kati lembi en koko ni Nyasaye mane momiyo winj wach mayalo gokinyi makawuono kich nitie Nyasaye mwabiro lamo gokinyi ni kata jochiende godagi nini nyuolo nyithindo to onge nyathini mekonyi kata chiel nyithindo lokre ni chandruok te onge miyudo ber kuome wan gi jomonyuolo chalo jomoko nonyuol kidonje dal tiyudo kada odak ka chiliel odak ka dhako moko nonyuol ot modakie kendo nyiso ni dhako nigi chandruok
nyithinde to seche moko puonjo moko tiyo ngo pesa ya chin mak lwilo wiji o wilo wi nyithindo ko par jonyuol omiyo seche moko kineno ka nyithinye keni odugo ko tingo gik moko kelo jonyuol gi to litni wach manyalo mi chuny nyego maki jomoko kichin mi kioran te moko jokongo moko malache machodo kelo ne nyithindo in mi piedhonegi litni chunyi ka nyithindi onge ber mineno kuomgi to Yesu Kristo mayalo sani wacho ni bi ira in mi jon kendi gangori mapek mondo mi yweyo Nyasacho wadwa lamo kodi sani ini wuoni ng'eyo gima timore adwani yudi yie chunyi ma iye kawuono wach ruoth kawuono msigo manenge banoroma adwani yudi yweyo kuomi yie kuom Yesu Kristo kaka ruoth kendo jawar ing'isa ruoth war chunya kawuono an jariche nyimi emomiyo gigi timore ngimana lunga Yesu chunyi ma iye mondo wari bro neno ka gik matek mutwego bro tuoche manigi mananga bro chango sani kisrano mamako odi momiyo kindi gi dichuo rach momiyo kata indi chu kindi gi chigi rach kwe onge dak Yesu bro kelo kwe sani nikech ene mundike ndiko wacho kuome ni enie ruoth mar kwe adwa lamo kod janeno moro ka moro ma nena sani kama intieno adwa ni yudi yie makende mondo ikulu piny go chonge piny walama ne kod Nyasaye go kinyi sani walamo idong Nyasaye manyaka chieng ruoth ondiki ni dhano nolokre into kini lokri ngang Allah mine janeno mosego chonge piny kata mokulo wiye piny obedo dhako kata dichuo man kod wach matek ma Satan sando kod ngimane nyaka nyathi manyako kod mawuoyi ni Nyasaye asichiwo gi e lweti riebadi mar nyalo mar loch timo hone ngimagi kako ndiki ni biuru ira unu mojony kendo gangoro mapek mondo mi uyweyo migi yweyo midayo ni yweyo Nyasaye mijaduong ni yweyo riebadi mul ng'ato kod ng'ato gubadi maratego gwedhgi Nyasaye maduong ng'ama tuoni change ruoth miye ngima dhako mokoso kwe dhako mar ruoth miye kwe riene badi jal mamanyo tich ruoth yaw ne yore mag tich gwedh oganda te Nyasaye mose kulore sani kalami kuom wach masepuonjogo kinyini duong odogni kuom timo alami kayie nying Yesu Kristo ruoth amen agon Nyasaye maduong erokamano mwase lamo kodigo kinyi sani adoni bed gi yie ichunyi ma iye ni Nyasaye milamo se timo gi mikwaye kendo kikiriyo kod kiawa gima medo wacho majawach pile en amalo idwar kanisa kamia injili mar warruok mondo idonj kanyo iwinj puonj kod injili mar Nyasaye ibro dongo siepa magik meno go bro bedo neno mitimo kendo ibro go mi Nyasaye duong agon Nyasaye rokamano kaka wacho mokachakon wik manyien tarik 22 24 obro bede piny matere piny moro malanga Siaya orwako jijudo te manena e TV madwar chopo kanyo mondo bi namba mar sim ni screen kaki goyo tabro dai kaki chopo e chokruogno wadhi bedo kanyo kum ndalogo te kendo chokruok ni kanyo dhi ali injili kendo tich Nyasaye dhi tire kora rwaki mondo bi kiki kosmo kichopo kain machiegni kata ken thuolo mar biro nan gi YouTube account kama be inyayude weche maga mag puonj kidwaro idhi YouTube ti subscribe Bishop William Abol mane nying matiyo ge YouTube account mara Bishop William Abol ibo yudo puonj mag wach Nyasaye man kanyo kendo Nyasaye biro gwedhi mang'eny ahinya namba na mar sime en 0721280025 0721280025 Airtel number and 0782495083 0782495083 kaine piny Dandora kata Kayole inyalo gona simu da direct inyalo chopi branch magwa man kuondego kaine pinje mag Siaya kaine piny Ugenya wanyalo wan branches saga kanyo wan kanisa piny Usenge wan kanisa piny Asembo Yude wan kanisa kata piny Matere piny Malanga Thurwa kanyo wan kanisa piny Kabondo kuonde mathoth kanyalo kwano tema tiek koro ke go sim kaponini ere makanisa wantia bo directi Nyasaye mondo gwedhu nyaka Jumapili manyien kendo shalom